Oimore nyakwara mugia juang kamora mora maintiere kawuono mainchienga ngeso tarika uchiel dwe mar 7 higa mar 2024. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi kama iko ni weche manyien mag ang'ich welo otieno makawuono kata odhiambo makawuono. Weche mathoth timore pacho kae duto inyalo bedo kod geno ni bro bedo kineno kuku kaachiel kod tiengi e weche manyien duto mag ang'ich welo. Ber kodwa nyaka giko kendo magi e thuond weche mawamiyo pek. Jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela en achiel kuom jokanyo ma ogwel e aput mar rango chenro mag jotije mag sirikal e migawo mar thietha. Riwruok mar okinde LSK owacho ni keto aput mar nono gope mag sirikal en ataro mar chik ka bende gitamre ni onge okil margi mabiro bedo e apudno. Inasemekana kwamba katika harambee corruption zinaingia hapo, mambo mengi inaingia hapo, na kwa sababu rais amesema leo kwamba hakuna harambee. Si hakuna harambee, simeisha hivyo. Jod bura koro wacho ni en fuong'ruok e ofukgi tok jatend piny kumo jotij sirikal kuom choko e solro kata harambee moramora. Nyakwara mugia juang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni ye mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ochiwo kwayo mar tiego kendo puonjo joma mine kod joma nyiri e wi ratichgi kaka yo achiel mar duoko chien pogruok manitiere e kind oganda kaluwore kod kit chwech margi. Ka uloso migori e kinde hingo nyasi mar Rosa Oyo mane en miyo mokwongo manobet jachiw thieth mapacho kae, Odinga omedo ni joma nyiri onego mi thuolo maromre kod joma yawuoyi mondo okonygi e chopo lek maggi. Olero ni oganda mathoth medo thiro ratich joma nyiri kokale keny ma omondo kendo nenogi kaka yor yudo mwandu mamondo mamonogi yudo somo makare. Raila ne osir kod jotelo mamoko manomedo jiwo rowere mang'anyo ni gidhi nyime kod sundo sirikal kuom mago magitimo maricho. Jotelogo bende ne omedo ni ng'anyo mar Gen Z okelo lokruok mathoth kendo nego dhi nyime mondo okonye tieko mibadhi kod telo marach. 1929 confirmed 1936, but they have not told you that she was the first African nurse, the first woman who went to school and trained and qualified as a nurse in the whole of the Republic of Kenya. This is the lady lying there. The whole Republic of Kenya. A society that does not empower the other gender cannot prosper. I want to request the young people, now that you have graduated from that hustler narrative and become Gen Zs, liberators of this nation, stay there. As you have said correctly that you are partyless, tribeless, and you are everything, I want you to know that what you are doing is about the spirit of the nation. And as a country, we must now have a conversation on how the politics of this country is going to shift forever so that this country can never again be a preserve of just a few people and just a few elite. Midhiero podi medo luwo jatend piny William Ruto bang' riwruok mar okinde LSK kwedo kang' mar chuogo aput moyiedhi mar nono gope mag sirikal. LSK wacho ni nono gope mag sirikal mamalo kod mago mag kaunti en tije janon buge maduong' mar sirikal kata auditor general. Jonon weche mag siasa bende oketo kiawa e wi chenro mag jatend piny mag duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo e chulo jotije mage osara kaachiel gi tayo tijene. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jonon siasa kod telo wacho ni yo maber en duoko piny kwand jotend migepe nyaka 14 kaachiel gi dino rode mag kwalo pes jopiny. Motelo ne twak kod rowere mag Gen Z e mbui mar tudruok mar X-Space, jatend piny William Ruto ne opedho moko kuom okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo osara kod tayo chenro mage. Moko kuom okengego ne gin ketho bad migepe 47 matimo tije machalre. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved.
resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Professor Maxwell Miawa kata kamano wacho ni yo maber mar dwoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara en dwoko piny kwan mag jotend migepe ma ema muonyo omenda ma kore lach ma ok bad migepe. Ker maduong' Ruto dwako jopiny mokwongo gima onego tim odwok duond migepe piny koa 21 magibed 14 mondo minister ka minister obed gi tije kong'eyo yiere gi jopiny kendo tiyo ne jopiny e yo makare kendo yo madwarore. Nikech gima duong' ni migawo ka migawo, ministry ka ministry nigi budget ne. Ka gin 24 gikawo pesa mang'eny moloyo, to ka gin 14 gibiro kawo pesa matin. Nikech kata msara ma jogi chamo, ibiro no office minister kanyo, minister kende kata mana jagoro mongirore chamo $1 million. Kowuotho kodhi ga pinje maoko, kodhi timo tije mondike, iyudo lijing achiel ichule kata $100,000. Mang'isi ni sirikal ketho pesa mang'eny e weche manono kabisa. Lem mar jatend piny bende ne olwar ne apisi mar min od jatend piny, min od jalup jatend piny, kaachiel kod min od ogai mar jotend migepe. Profesa Miawa wacho ni yo machielo mar dwoko piny omenda ma sirikal tiyogo en dino rode duto mag kuo mar omenda mag jopiny kod apisas mag sirikal. Ketho pesa mag jo sirikal iyudo ni kaka an kondika tich, tadhi kata training Mombasa, tichak ichula tija to tija mondika michula msa chak ichula nang'o. Mar adek, mondo mi jotij piny mar Kenya kaka dakteche otiye yo makare mondo kik giwe tij sirikal ka gidhi tiyo tijegi, omed jotij sirikal msara mondo joti gi chuny achiel. Magi yore mang'eny manyalo wacho sani ma wanyalo punguza go mar garama ma Kenya. Lakini gimoro ni kia golo pesa matin manyo odhi miyo first lady mar jaod ker, jaod jalup ker, jaod cabinet secretary, mago pesa mathindo mane yudo ni tokenism ok nyal konyo jo Kenya. Wadwaro ni garama mar piny odog piny gi bilion 400 kata 500. Duoke piny gi kiwango mokalo maduong' kabisa, rang'iny mamalo. Kit kaka sirikal tiyo koda pesa. Adiere ka wacha adiere makende. Kenya ka kwaketo austerity measures kwa ng'uko kaka sirikal tiyo gi pesa, wanyalo kano mwaketenge bilion 500 higa ka higa. Mwabed kata gi gimiluongo ni surplus e budget. Ka Kibaki notime, pesa man wachoko 95% mane pesa ne choko, sirikal ne nyalo timo kila kitu. To mara ma pod wachoko pesa ni, to pod wachoko waolo moko. Pesa gi dhi kanye? Ng'eny pesa gi dhiye tich marach kod pesa. Budget manigi migepe mang'eny mopogore matimo tich achiel. Chenro machielo ma jatend piny William Ruto ne en chuogo aput moyiedhi mar nono gope duto mag sirikal. Okang' ma kamano oseyudo kwet kowuok kuom riwruok mar okinde pacho kae LSK mawacho ni tich mar nono gope mag sirikal mamalo kod sirikal mag counties en tije non buge maduong' mar sirikal kata auditor general. Ker nodhi oko mar chik kuom chuogo aput makamano. Nikech chik katiba under article 229 subarticle 4H wacho ni tich mane kero chuogo na putno already auditor general emonego bed ni time. To nitie case mane a file against Trans Nzoia county government and the High Court Constitutional Petition number E003 of 2023, Kevin Otieno Ndago versus the Governor, Trans Nzoia County, that is His Excellency George Natembeya and 15 others. A case ni nena challenge decision mar county government kao teko e lwetgi mondo giket aput mar audit the county government. Court no yie kodwa mochiwo judgment in our favor. Kawacho ni
county government onge teko mar loso aput makamano nikech mano teko ma katiba omiyo auditor general, and the same thing apply to the national government. Omiyo ker onge teko mar chuogo aput makamano, chiko koyiene. Okil Kamaloka Kevin Ondago lero ni jatend piny onge ko teko mar chuogo aput mar nono gope sirikal, ka owacho ni onyalo mana ndiko ne auditor general mondo ochiw ler kata rito auditor general mondo ogol report mare. Gope ma Kenya nigo nitie office mar auditor general, onyalo ndiko ne office mar auditor general, but katiba wacho ni auditor general 6 months after the financial year, the end of a financial year, onego bed ni auditor general chiwo report ne parliament. Koro ker nigi namba 1 yor 2, onyalo ndiko barua ne auditor general mondo miwa report modwaro no. Namba 2, orit auditor general ochiw report mare for the last financial year parliament within 6 months, nikech financial year no rumo mana dwe mokalo tarik 30. Koro auditor general pon time between now and the 6 months mar chiwo the same report mod o constitute ne committee mowacho ni omiyo pod wan gi thuolo, onge gimo sekethore. LSK medo lero ni tiere komiti motelne kod auditor general kod migawo mar omenda mane ochuog mar nono gope sirikal mamalo kod sirikal mag counties kendo ichulo osara. Okang' machielo mar kumo jotelo moyier kod apisas mag sirikal dhi goyo arambe bende osenyuolo paro mathoth e kind jopiny. Profesa Miya wacho ni mano paro madhi duoko piny Kenya chien, ka ojiwo migepe mag kedo kod mibadhi mondo ema onon jotelo mayako omenda mag jopiny. Chik moseketi mang'iyo weche mag lal pesa mag sirikal to gi migepe mopogore opogore kaka anti-corruption, DCI, otitijgi. Jopiny bunge ng'ato nogo madwa konyo jopiny gi chunye, odhi okonyo jopiny gi chunye. Lakini kiko gol pesa moro mwang'eya ni pesa migolo ni to kata in ionge go ofukuni, ma pesa mikwalo ga moro. Mane gimo nego koro otimre. Kik wabed ni koro watamo wabunge, watamo minister dhi go arambe. Mano wabiro dok chien kabisa, nikech king'iyo adiera iyudo ni skunde wa madala ka wan wasome gi skunde mag arambe, mana jopiny manogero gi chunygi. Koro ka idang' itamore jopiny kik dhi ger, jotelo kik dhi ger, nyithindwa biro chomo nade, wabiro gero osiptende wa nade. Lendo mar jatend piny ne obiro bang' jopiny goyo nduru bang' ja od bura ma Kapseret Oscar Sudi golo solro mar omenda maromo milion 20 e arambe e giko jumbe 2 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend rowere e kaunti ma Homa Bay kotelnegi kod Kevin Ouma okwayo jong'anyo mondo kik keth mwandu mag johala. Kane giloso kod jofwambo, giyango ni ng'anyo ma ok mar kwe riembo johala machano chako hala e kaunti no kendo ok ber ne dongruok mar uchumi. Bende gikwayo mondo winjruok obed e kind piny owacho kod rowere mondo tiek ywaruok mosebedo. Adwa kawo nafas ma kawuono mar pongeza kata go ne rais mar Kenya Dr. William Ruto erokamano kuom winjo jowa matindo manogolo ywagi bondo winji man bill mane dhi kalno hinyo. Wagone rais erokamano kaka vijana mag party ni kata wa jowuote mag party gino ne dhi hinyowa. Koro nikech winjo vijana te wagone erokamano. Kwachako wacho ni joma vijende man kawo nafas mar timo timbe maundu e town makoro lalonwa investors e town, wakwero ni magi mok wadwar. Wakwayo vijende te ma Homa Bay mondo owe timbe njore sama ji ng'anyo. Nyocha ka sirkal olosonwa ndeche mabeyo ka waneno, sani koro ndechego ne giwang'o. Investors mekwa madongo dongo machalo kaka Shivling machulo osuru maduong' e Homa Bay kaka base. Sani Shivling daro Ugis, odaro Homa Bay, odar Migori. Koro dong vijende wa mondike kuondego matiyo. Donc kijendego dhi konyo dhi wito nafas mag tijegi. Nyakwara Mogejwang' yiena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo midhiambo makawuono. Kapok adhi e yweyo, we asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokale namba mar ote machuok ma en 3-6-000. Iwacho kae ni an Lawi wuoda Dore an Rinya aneno Ramogi TV e yo makare, jatelo timo maber kuom goyo bade pinya. Ramogi TV neno malera kendo morowa an Pastor Omondi Othiche mar Gemo Nyinyore, Mosna Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda.
Ote machielo wacho ni Ansami Wagaya from Thika Kiganjo kona 3 Ramogi Ler Mosna Mamana Masliana Wagaya Gijaoda Raila min boss kagin Kamagambo Kamuonga Kichuri Village. Ote machielo wacho kaina wuoro sirikal mar Kenya adier onge miriambo lilo. An Pastor Mondi mano tiche mar gemo nyinyore ochako oro ote machielo kanyo. Ramogi TV iwacho ni Anzadoka wuodgi otoi anto pachane no ni Ruto podi dhi mana fail gimado timo oriemb joten migepe machalo owacho kanyo ni oluongo mogo kuom joten migepe ma ogombo ni jatend piny oriemb kachiel koda mamoko. Owacho ni kaber to bende omanye good advice kowuok kuom opposition. Nyakora Ramogi Ajwang' med mana kete Ramogi TV kalore na modho pi matin aduogo adhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo kik idhi mabor. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wach makoro choponwa sani en ni Sarabjit Singil kamoro achiel gi Sandian nitie kaka gin giherore. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakora Ramogi Ajwang' twak mar rameny piny. Chik by Nyakora Ramogi Ajwang' kochopo ngeso kama ndiye ni Saturday sango eno tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti rekoda gimlo ni adek maliet in short tatu mode. Jomiel kachiel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana i sitting room ni kanyo mokelo party. Kon jok manigi talanta wanti rekoda jofombo gi kayo hello wanti rekoda MCs move your body go vibrate fire turn around chenro itayo ni koda Kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro luongo ni Thum Dagmon. Hold it up right, hold it up right.
Nyakwara Mogajwang'ero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV kama wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo otieno makawuono. Kabende nyaka sani wang'eni rowere mag Gen Z mabende no wuok oko mar sundo sirikal mar mondo mi otim chenro mopogore opogore. Nyaka sani koro wang'eyo ni riwruok mano mag rowere mong'ere kaka mag Gen Z ne gigolo chenro margi mano mar jumbe 2 mabiro magiwacho ni gidwa tiyo godo e kedo kod sirikal magiwacho ni opong' kod mibadhi. Warangane kaka chal mar chenro mag Gen Z biro bedo mano chenro mopogore opogore mabiro bedo ka chakore ayanga mano odiochieng' makinya maeno odiochieng' moyang kanyo kaka odiochieng' Sabasaba tarik 7 dwe mar 7 higani mar 2024. King'iyo kanyo chenro ma Gen Z biro bedo godo odiochieng' makinya mano odiochieng' Sabasaba. Gen Z wacho ni gichano kedo gi sirikand Kenya Kwanza magiwacho ni opong' kod mibadhi. Kabende odiochieng' makinya maeno odiochieng' Sabasaba tarik 7 dwe mar 7 gibo bedo ka girwako kido mago mag lewni marateng' magibiro bedo ka girwako odiochieng' makinya. Kabende gibiro bedo ka giromo e chuny boma ma Nairobi kama giduto gibo bedo ka gichokore ka girwako lewni marotenge ka gimedo sundo sirikal mar Kenya Kwanza manyaka sani pod giwacho ni opong' kod miriambo matamra gi nono. Chenro mamoko ma Gen Z pod nitiere godo e pacho kae mano e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Gen Z koro dwaro mondo od bura oneni duola mano ma ochung'ne weche mag yiero e pacho kae kata IEBC ochuog e buo jumbe 2 mabiro. Wang'eni duol mar IEBC osebedo maonge kod commissioners mano tok ka commissioners mag IEBC kaachiel kod jakom margi ne owuok. Koro nyaka sani wang'eni kuom thuolo malach ahinya piny Kenya ok osebedo kod duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Mane momiyo Gen Z nyaka sani koro giwuok oko ka gisundo sirikal mar mondo mi ochuoga duol mar IEBC kendo gichiwo timeline kanyo giwacho ni thuolo mar jumbe 2 mabiro gidwaro ni IEBC obed kosechuogi kendo bedo koda commissioners duto mago manogwetao kod mago mane thuolo margi e apisi orumo kaachiel kod jakom mar IEBC. Kama ng'iyo moko kuom chenro mag Gen Z ma pod gintiere godo chieng' tich 2 mano juma manyien wang'ene jumbe mokalo chieng' tich 2 ka chieng' tich 2 Gen Z ne wuok oko kad ging'anyo. Kata kamano chieng' tich 2 mano mar jumani Gen Z oyango ni en odiochieng' mar kaka mar sikuku odiochieng' magiwacho ni jo Kenya nyalo yueya kalore ni gintiere kod chenro mage ka jokanyo ibiro dwar mar mondo mi odonj e apise duto mago mag duol mochung'ne wechego mag yiero e pacho kae IEBC kod apise mag jod bura kod wuotho e apeyni nyaka chieng' chuog IEBC. Gen Z oramo ni koro ok gibi nindo, ok gibi ling', ok gibi dong' chien nyaka koro gine ni IEBC ondiki kata ochuogi commissioners manyien mag IEBC mane e gino magi wacho ni biro bedo katimore kanyo mano chieng' tich 2 mano mar juma manyien. Chenro mamoko ma pod gintiere godo ang'eni chenro makamano jatimore chieng' tich 2 kaachiel kod chieng' tich 4. Chieng' tich 4 Gen Z otiso odiochieng'ni kaka tich 4 mar Ruto, tich 4 mar jatend piny Kenya, mano tich 4 mar juma manyien. Ka chenro en mar bedo e apeyni madito duto e pacho kae. Gen Z koro ramo ni apeyni duto manyalo bedo ni chomo boma kata chomo county machiel kadhi e county machielo gibiro bedo ka gibedo e apeyni madito duto e pacho kae ka en odiochieng' jatend piny Kenya William Ruto. Gisebedo ka giwacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ahinya to kokalo kuom jatend piny Kenya William Ruto en sirikal mar miriambo. Mane momiyo chieng' tich 4 mano mar juma manyien koro giyango kanyo ni mano en tich 4 mar jatend piny Kenya William Ruto. Warito neno ni gibiro bedo ka gitime yo machalo nade ka gichano mar bedo e apeyni madito duto e pacho ka. Wasebedo kwa neno ni kato bedo ni gichano mar bedo e apeyni madito e pacho kae obila bende ojathoro keto e apeyni makamago to ajaneno ka obila kinde mang'eny tiyo kod iro malungo wang' kata tiyo kod tiagasa mar keyo rowere. Warito mar neno ni tich 4 mano mar juma manyien kinde makoro gichano mar bedo e apeyni madito e pacho kae obro bedo e yo machalo nade. Penjo en ye kinde ma Gen Z koro pango chenro machalo kama bende sirikal podi biro medo winjogi to wang'eyo ni maduong'a mano jatend piny Kenya William Ruto nobedo jatend piny mokwongo mane otwak kod Gen Z e yor tudruok manyasani mano mar mbui mar X kendo nitiere chenro mopogore opogore kata penjo mopogore opogore mane Gen Z ochwalo ne jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya no wacho no bobedo kochopo moko kuomgi singo mag no chopo dwaro
mag Gen Z. Kata kamano, penjo en ni bende Gen Z oridhika gi gigo mane jatend piny Kenya onyisogi kose oyo. Mane momiyo adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu. Aneno ka wendo mara osechope kaunti ma Kisumu kanyo. Mano Boniface Akach. Boniface Akach en jaked ne ratiro mar oganda. Oimore Boniface ka intiere kaunti ma Kisumu otieno makawuoni riyo nade. To kaka Gen Z untiere kod chenro mane nyaka sani. Ahinya hinya to bang' romo mane jatend piny Kenya obedo godo kod rowere mag Gen Z e mbui mar X. Boniface. Erokamano ahinya oimre uru ne jowinjo te mar TV Ramogi. Wan kaka Kisumu wabe wan gi chenro marwa mowasapango makiny kaka odichieng' mar sabasaba ang' warom sports ground ma Kisumu. Wan warwako law marachar kendo wadwaro ni ng'ato ka ng'ato oting' msuma. Wadhi bet gi festival miluongo ni Sabasaba Festival ma wabro bet kwachung' kanyakla gi jok mosabet kolalo ngimagi kwatimo gimiluongo ni memorial margi. Wadwaro ni wapara ne rowere ma osabet kinego samora mora ma ji osawuok oko sama ging'anyo. Ing'e ni samora mora ma inego ga ji e ng'anyo tiyudo ni ng'eny gi gin ga rowere. Omiyo nyaka wawuog oko wan kaka generation wadwa chung' kodgi. Mar ariyo waneno ka president pod tugo kodwa kendo waneno ka pod obedo defensive kar chimo wach tir mwakelogi en pod oketo ni odwaro no olos spaces moro mogo kodwa to wan wasanyise demands wa. Waneno ka osachako manyo jomoko eiwa, owuondo gi pesa, owuondo gi wach, owuondo gi promises moko, kagima jogo leaders wa. Omiyo wadwa nyisogi ni kata jok moro mogogo magok leaders wa, wan waonge leaders. Kata an mabiro ni, okabiro kaka leader mar Gen Z, but abira kaka achiel kuom rowere ma waamua ni dwa participate e conversation ni. Waneno ka pod oketho chik. Kendo ineno ka sani odhi kinyume gi chik, ochako loso committees moko, magen kendo dwa chako tiyo gi pesa, to wan wacho ni sirikal ketho pesa. Waneno kochako chiwo appointment, waneno ka koro oloso gik moko, makata constitution ma Kenya okoyiego. Omiyo wawacho ni demands wagin clear. Wadwaro ni sirikal ma Kenya olu chik. Kendo wadwaro ni sirikal ma Kenya opuonjre winjo gik ma dhano wacho, especially mwananchi ma kawaida. Crisis ma wan go e Kenya kae en crisis mar leadership. Ni politicians kosa yier magisadonjo nyaka e od bunge. Koro gik ma japiny wacho ok giwinji. Emomiyo wawuok oko kaka rowere, wadwa nyisogi ni people power emonego bed ni giwinjo. To kok ginyalo winjowa nikech opportunity mwamiyo gino is just delegated. To wan kaka jopiny wabro kao rule no, wabro kao responsibility no, to wabro make sure ni gik moko timre. Keto a commissioners mag IEBC is not a political question. Okwanyal wene ne jo siasa kende matimo. Omiyo wan kaka rowere wabiro wadwa make sure ni IEBC commissioners go obed appointed. Kendo gibed appointed in a free and fair manner. Magidhi make sure ni elections midhi tim Kenya ok chak kel remo, ok chak kel mibadhi, kata kelo pogruok mwasabet kwa neno. Jukumu mawango kaka rowere matindo wacho ni ya wan gi gimilongo ni historical moment. Kila generation niga gi nafas mar kelo lokruok e piny. To wan kaka mwawuok sani ni mwaluongre ni the Gen Z revolution. Wabe wawuok ma wadwa kedo mondo wa make sure ni kata samang wawe to waweyo kwa sachoro Kenya mbele. Okwadwa winjo ni police pod tamoji ng'anyo. Ni kata court osawacho ni police kik ti gi nguvu mang'eny, ochiwo chik, to pod ntiere ng'ato ma pod ketha chik ni. To ketho chik ni e gimosakelo ne jo Kenya shida. Kitemo paro ndalo machon, court no wacho ni mondo oyaw server. Mano nen court of appeal. Mano is the highest court of this land. To ng'at moro no tamre. To mano miyo ng'ato kaka Baby Pendo otho. Omiyo wadwa kaka rowere, wadwa make sure ni leaders mantiere e Kenya sani nyalo listen to the people kendo ginyalo tiyo kaluwore gi chik kaka dwarre milongo ni constitutionalism. Mane gin wawuok oko. Waneno ka Ruto kendo sani chakwacho ni o scrap budgets mag offices. To offices go pod ntie. Kwani offices go dhi operate nade to budget gionge. Jogo donge nyaka chul mshahara. En teko mane mamiye nguvu mar keto office gigolo. Mago te gin gik maketho chik, to wanyiso Ruto ni it is time mondo winjwa as the people. Demands wa are very clear.
to kendo ang'e ni usatimo analysis mang'eny kata une TV ka saneno pile pile gokinyi ka uloso about demands wa owere gi weche mang'eny owinjwa kaka rowere kok kamano to obro deal gi crisis maduong'. The unemployment rate sani inyowa ahinya kaka rowere, corruption inyowa ahinya, land grabbing waonge kata lo, ji hinyre ma wasabedo young fathers to samoro yudo kwa dok ot kata maonge chiemo kuodo wiwa kata kaka wuone yudo ni nthiwa odak mana gi strungi yudo ni Kenya kae king'iyo Turkana ntiere joma pod tho nkech kech ni ng'ato nyalo dhi osuptal to okoso pesa to koro ok nyal thiedhe ma ng'ato tho maonge gima timre ni ka polis omaki to ina e lwete mako amua ni ondiko ni makosa mora mora kokimiye asoya moro to timo kako dwaro. Sani Kisumu police gin very rich. Kidhie police station tiwe ni idonje showroom. Kila police nigi gari. To king'iyo gik ma police timo onge nkech rate of insecurity ni malo ahinya. Omiyo ka ok nyal winj wach jopiny mondo watem konyo Kenya especially gik ma kethregi. To then one kaka rowere pod wabro dhi mbele gi kedo to wachako mana sani. Ok ni wadhi tieke. Wabro dhi mbele, mwabro duoko conversation no nyaka e counties ka. Watem ng'iyo ni to politicians gi ube e piny koni to ere kaka utiyo gi pesa raia. En wach malit ahinya ni wan oko wakedo to wawinjo ni ero leadership masiaya ochako dhi Mombasa nkech ni kune mantie pi chumbi. Kwani gima na gidhi manyo magidwa timo kono ok ginyal timo kamora mora. Gima lit nwa ni sirikal especially kobedo led gi jok mwasayiero gi gin gi ketha pesa to ka pesa usarumo to wane magiduogonwa to gimedonwa tax no kendo ema iyudo ni kosa medne jo biashara to jo biashara no chak medonwa kendo wan mana kaka raia mage weche ma wadwaro ni Kang'adi Martina Boniface ka utudore koda twak mane rowere mag Gen Z obedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto mbui mar X nyoro okwongo mondi apenji in bende ne idonje twak makamano nyoro kose oyo ni donje twak mar X nyoro nwatemo kabisa kendo yudo ni twak no mago na gina gik mobedo stage managed ng'eny jok mana ni kanyo gina jok matiyo gi kendo kwa ng'iyo gi gina jok matiyo gi most of the leaders magin sympathetic to presidency mar Ruto to kalure kod gigo Kang'adi matin kendo bende nitiere gigo mane jatend piny Kenya wacho bende paro ni koketgi e tim adiera to un kaka Gen Z unyalo dok chien bu wach ni koro we wamiya ne sirikal thuolo mar mondo mi wane ka gibiro keto mae tim mondi ko gikete tim eka koro udogo koda manyo dwaro mar mondo mi giketgi e tim mar adiera bunyalo miyo sirikal thuolo mar mondo mi gik mane jatend piny Kenya William Ruto wacho nyoro uneki ketogi e tim mondi eka koko ketgi e tim kendo kawo okang' machielo. Kendo king'iyo demands wa mwagolo manyien iyudo ni nitiere kuonde mwamiyo sirikal thuolo kaka IBC wawacho ni within the next 2 weeks wadwaro ni gino obed formed kendo iyudo ni debt tema Kenya gowi tema wan go kaka jo Kenya wadwaro ni endalo 30 wadwa ng'eyo ni gowi gi te gin mage to wasabet kwa chulo gi nade to kendo gin pesadi to ing'eni wane mwaset agenda demands wa gin clear okwadwar ni president emanyiso wa gik mwawachi kata kaka watim gini wawacho ni en people power president nyaka puonjre winjo wa kaka jo Kenya to wan wasakelo demands wa gine table to kendo gin very clear maonge ng'ata mapoko winjo president onego winjgi mondo tim ok ni ebe kendo chako miyo wa demands ge mopogre machako kelo confuse mamiyo kata koro ji ok focus on the main goal to main goal wa en ni wadwaro ni wa reset Kenya makata kwa bro wene nthiwa to waweyo Kenya manyalo konyo ji te. Iwacho kanyo makare nya kendo no ka thuolo marwa dhi karumo wach ni mogi ka watieko twak marwa Boniface Ogutu. Daer wacho ni joluo nyaka wang'e ng'anyo maonge tulo waneno ka koro sani ng'anyo kwa temo express ourselves to lokre tulo mang'eny to jokuoge donjo jonjore kwalo gik moko ketho gik ji to manyo sainyo wa ahinya kaka community omiyo sani nyaka wapuonjre wate ni nitiere gimiluongo ni ng'anyo mamuol ma onego watim. Mar ariyo daer nyiso Gen Z te ni gini ok en tugo kendo ok en tich mayot wamedura meda mako kama nwa mako cha kendo aneno ka weche dhi bedo maber mbele ka
kik ng'ato wuondwa kata gi pesa kata gi tam mora mora, wabed clear gi demands wa mondo wakel fight no kang wasatieko gi national level to waduoge local level kae mondo wachak ng'iyo ni to counties wa gi tema Luo Nyanza, obed ma Siaya, obed Homa Bay, obed county mora mora e Kenya ka ni to tiyo nade gi pesa jopiny, to be wanyalo make sure ni kuonde mora mora mantie wastage iloso, to kamora mora mantie corruption bedo dealt with strongly kaluwore gi kaka chik wacho. Mano en kwayo na daher nyiso jopiny kwa miyo holiday ok tende ni udhi ot ubed piny ung'iyo wa e simu kata WhatsApp kagima wan jonekni. Wamiyo holiday no mondo ubed gi patriotic duty, tende ni ube nyaka uwuog oko ukonywa e dhawni. Inyowa kaka rowere matindo nikech jomoko obet abeta ot to ng'iyowa, ube wuoguru oko, wariwre kanyakla, waloso Kenya ok ne wan but ne nyithiwa. Erokamano ahinya Boniface Akach kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi lernwa kaka Gen Z opango chenro margi ahinya to juma mabiro kata juma manyien kalone nyaka sani wacho kanyo ni un kaka Gen Z ok ubi dok chien. To erokamano ahinya kalone kaunti ma Kisumu usebedo kuwuok oko e yorno mamuolo, kendo nego bed ni umedo mana timo kamano kuwuok oko mar ng'anyo, to bed ng'anyo mamuol maonge tulo kendo onge ketho mwandu mora mora. Nyakora Mugia Jwang adwa ni watie kod Boniface Akach gi kanyo. Mano ne Boniface Akach jakedne ratiro mar oganda makoro sewacho ni gin kaka Gen Z e county ma Kisumu odiochieng' makiny nitiere chenro magipango. Ginto gibobedo ka girwako lewni marochere, mabore Nairobi ka emabro bedo ka rwako lewni marotenge. Wabobedo kwa luonu chenro mag Gen Z achiel kachiel. Kwadhi mbele kod weche manyien en ni bang' twaka manyoro e kind rowere mag Gen Z kod jatend piny William Ruto e mbui mar X, rowere oseyo pach jatend piny ewi weche mag nek mag obila manoneno e kinde ng'anyo kod okenge ma olero ni okaw kendo ogeto kaw e kinde mabiro mar konyo yudo omenda mag kelo dongruok e pachoka. Rowerego omedo ni achiel kuom gima ong'ere kaka Osama Otero manoloso kata mane oloso romo makamano e kindgi kod jatend piny ne ondhogogi ka gilero ni winjruok margi ne en ni gilos romo kaka rowere e mbui no, kaito bang'e giluong jatend piny kaka wendo, gino mane ok otimore kaka ne opange. Rawerego koro oramo ni gibiro medo dhi nyime gi ng'anyo nyaka winj ywakgi. Kanya wuo kaka comrade president ok nyal bedo trusted nikech ka mostly kani donji ng'iyo nini space mar Twitter kata maswali mane miye gi jo Kenya noko respond mas smart sana. Kata king'yo nyathi moro mane otho Kitengela gi 7 gunshots kaka no respond the other time wacho ni ati akukufa na mtoto aliwawa. Nyoro kani watch news kata kani in space kanyo platform no wacho ni ati story no en mar nini ati raia manokaw bundir police to shoot godo nyathini. Koro stories ge o contemplate gimora mora mwacho ke yote manyalo bedo godo ne Gen Z ni ever since onge gimora mora, onge organization mora mora manyalo run without a leader. Best thing mawanyalo timo wabed piny kaso wafikiria forward, at least tukue na leader someone mtu at least si lazima kuwe influential lakini obed ng'ama mind ne is very sharp ma jinyalo wacho gimo jinyalo bedo kumora achiel kata wachni kaka space alafu tusikizane tujue onego beni what is to this. We need to call for that mandamano for Sapa because through that the president will know that we are very serious on these matters which we are talking about, and will actually put him in pressure so that he can now start actually taking the action. Dennis Kaikai ma en japuonjre e skunda sekondar ma St. Veronica Siritanyi manochiel kod magina e kinde ng'anyo e boma ma Bungoma oiko odiochieng' ma kawuono e dalagi e gwenge ma Masuno e kar chung' od bura ma Bumula. Jatend riwruog Azimio ka otelnegi kod Eugene Wamalwa wacho ni gisiro lwedo ng'anyo mar rowere mag Gen Z ka gisundo sirikala kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo kendo kwedo ote mar jatend piny William Ruto mar riembo e tich jotije sirikala moseromo higni 60 kende. Bende rowere mag Gen Z mane ochopo e yik makamano ne olero ni ok gibidok chien gisundo piny owacho kuom mago magiwacho ni ok gidhi kare kata ok dhi kare. Oda askari aliyempiga risasi anajulikana. Leo nikija Bumula nasherekea shujaa anaitwa Dan.
tumesherekea shujaa kimilili anaitwa Willy. Willy is the great grandson of the freedom fighter Elijah Masinde, who was our prophet but also a freedom fighter. So we have honored Willy today as a freedom fighter, as a hero. Na leo tuko hapa Bumula kusema Dan is also a hero, he shall never be forgotten. Religious leaders wamesema dunia inaenda mbaya. Hata World Bank ikamwambia mambo ni mbaya. Zakayo asikii. Ilibidi hawa watoto Gen Z ambao tuna support kabisa. Sisi tuko na nyinyi kabisa. In fact musilegeze kamba. Manake mimi nilimsikiza sana Rais Ruto wakati alikuja kuaddress dunia hii. Ile mambo alisema yote, unasema ati mtu akifika 60 years aende nyumbani. Wewe anza na cabinet yako. Kama mtu wako 60 years, kwanza anza na hao wote watu wa cabinet yako. Iko watu karibu 6, karibu 10. Cabinet wako 60. Your Excellency, tunataka ile sheria unataka i-apply kwa mwananchi mdogo, i-apply pia kwa mwananchi mkubwa. Jopiny Mongudho ne omolo e wuoth manobagi kod mbui maduong' mar kambi mar fwambo Royal Media Services Citizen Digital e wi tuo sukari okinyi makawuono e pap ma Carnival Nairobi. Wuodhni notigodo e puonjo oganda e wi midhiero kod kaka inyalo kos yudo tuo mar sukari kod momroka mar remo. Kambi mar Royal Media Services emane tayo chenro mar wuoth e wi tuoni, kendo oseket apisas mawuok e bede mopogore opogore e tayo chenro makamano. Wuoth mahigani ne geto mar choko omenda maromo milion 17 kendo konyo nyithindo moheo 5,500. Step out in support of children. That is one of our key pillars in the management of diabetes in this country that we are involved in. We are also involved in increasing awareness about diabetes in this nation, improving the management of diabetes patients in this country, and empowering people with diabetes to live positively and to live for long without complications of diabetes. And I'm grateful because I have one who is diabetic. Right now it's about 1 year since she was diagnosed, and I'm here to support the organization and to be thankful for each and everything, for our sponsors who has lent a helping hand, and I'm grateful. Anche Soen obedo jaloch mar shiling milion 1.2 e tugo mar Shabiki Avieta. Ndege mar Shabiki Avieta nofuyo momiyo An shillings milion 1.2 ma en jaloch machielo maduong' mar Shabiki Avieta. Chep Noen ma en japuonj yo Kitale onyiso mor mare kaluore gi loch ma kamano, kowacho ni osebedo kotemo hape kuom thuolo malacha. Olero ni obiro tiyo gi loch ma kamano e chenro mage mag dongruok kod ng'iewo lo. Okay, at first nilikuwa nacheza tu. Yeah, then like 2 weeks ago nikaamua nikaweka 10,000. We 10,000. Hiyo ni ndege inafika kutoka hapa hadi Zanzibar, si ndio? So kuwekelea hiyo nikapata 200. Nikaamua nikatoa, nikaendelea kucheza, nikacheza, nikafika 500. Sometimes unajua ina flow. Tukarudi mpaka 100, tukaenda tena 700 hivyo. Hauko unasikia hauko tempted acha nitoe kitu kinaweza niramba. Kwangi na anxiety. So ile time ulifika 1.2, what was going through your mind at that point? Ulikuwa unafikiria nini? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Na utulie. Kwanza uget tu kisha keki yako, alafu relax, hiyo mambo mengine itakam baadaye. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia Avieta ndio form. Kuwa captain. Mbona unataka kufinya mafuta? Ana alianza na so. Akadecide so iwezi. Mara ya mwisho akamwa 10,000. Wewe ndio captain. Wewe ndio unaamua ndege yako inafika wapi, unataka mafuta gani. Ase wacho ni nyathini toko winja.
to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kati ya watakao futwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kilio changu cha muda mrefu. Ana wacho ni mondo were kode. Mabor. Onge kaka urunya logo le kaya dagi. Sarabjit ni kidau. Onge kima botimre. Sarabjit, ana ko en kidau kata matin. Abro manyo yo magoli godo kai. Wach makoro choponwa sani, en ni Sarabjit Singil, kamoro achiel gi Sandian, nitie kaka gin giherore. Laktar, nitie geno moro amora? Onge gima wanyalo timo. Osebedo beda kama kuom ndalo 15. Ng'among'eyo kumwae, to en ng'a? It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni weche mag tuke kama tim mar Nairobi City Thunder ochopo e final mar basketball mar jok machuo e pacho kae bang' loyo Equity Dumas gonde 3-0 e alap manyayo Gymnasium. Thunder mosebedo katugo kata timo orako margi Shauri Moyo noloyo jobengi mag Equity 77-54 e tugo mar adek. Thunder nochako maracha kane giwito kuota mokwongo mar tugo no kane ologi 11-13 kata kamano e nus mokwongo ne giloyo 29-26. Robo mar adek mar tugo no ne giyudo loch mar 20-18. Sani koro gibiro rado gi Kenya Ports Authority e final. Say is I'm so relieved to be done with these guys. These guys are such great competitors. You can see whenever we play them, even leads are just not safe. You know, they come back even when we have big leads, and so I'm really happy to be done with them. They didn't play well today. Thunder really did a very good job today. Shot the ball well, and the other guys, according to our plan, started playing very well. So our defense was just chasing them along the way. I think they played extremely well today.
Nyakwara Mugiajwangi kanyo emwachopo godo e giko mar weche manyien mag ang'ich welo ka jaduong' Patrick Awange, Mama Jael Akongo, Dorothy kachiel kod George wacho ni weche manyien mag ang'ich welo ochopo negi yo makare ka gintiere Ugenya Yenga. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachope giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Oriti masani warom kanyo weche manyien mag Oimore. Nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo.